Kanyo e riwruok mar jotije doho e boma ma Malindi ogolo ywak ewi medruok buche mag ketho ratich nyithindo e bomano. Kotelnegi kod jang'ad bura maduong' Elizabeth Usui, jokanyo mag komiti ne oyango ni gin kod parruok ni kwan mar ketho mag ratich nyithindo medo dhi malo ka bende gineno ni ndalogi mag sikuku kwan go nyalo dhi malo. Gikwayo jonyuol mondo omi nyithindgi arita makare. Chieng' tich abich jokanyo mag komitino ne obango nyasi mar wuoth e boma ma Malindi kaachiel kod chichni mamoko e Magarini sub-county ka gipuonjo jodak mar alworano go e wi ratiro mag nyithindo. Kila mwaka huwa tunapata kesi average ya kama 100 za dhuluma ya kimapenzi kwa watoto, especially wasichana. Na mwaka jana tuli record kesi ambazo zilikuwa 96. Mwaka huu mnaona zimepanda, zimefika 139 na mwaka bado haujaisha. Kwa hivyo tunaona kama tutafika hata 150 kitambo mwaka huishe. Hili ni jambo ambalo linaleta a lot of concern to all the stakeholders. Mnawaona hapa, tuko na polisi, tuko na government organization, tuko na probation, tuko na children office, tuko na wadau wote wako hapa. Pia tunataka kugusia hizo ni zile zimefika hapa kotini. Kuna kesi nyingi hazija manage kufika kotini. Kwa hivyo hii service month ni vizuri tuhusishe jamii na tuwahamasishe wakuwe wanaweza leta kesi zote kotini. Nasema ikiwa sisi kama washikadau tunatetea hawa watoto, wewe kama mzazi, hebu tusaidiane na wewe uweze kutunza huyu mtoto. Tayari tumeweza kusikia tumeweza kuelezwa cases vile ziko nyingi, na saa hii tunaogopa kwa sababu shule zimeshafungwa, miezi ni miwili, hatujui ikifika Januari tutaambiwa cases zimekuwa kiasi gani. Nyakwar Mogochwang' kanyo.